kaka Wetangula nowacho ni nyaka de dadogi to ntiere paro moro ma in be in go mopogore ne donjo telo direct niswa pachi. Ing'eni Dr. Eric Omolo ni en rasie kenda puoye kuom puonjo jowa sheria maber. Nitie weche ariyo ma jo Kenya wacho. Namba achiel ni ker nyocha dismiss oriembo cabinet mare duto e tich. And so iyudo ka ng'eny ji wacho ni no dismiss gi. Ki dismiss tieni ok onego chako yieri kendo. Adwa nyiso jogo ni mano nyalo na timore ok yieri kendo. Timore na ka oriembi kaluwore gi chapter 6 mar katiba ma deal gi weche mag leadership integrity gi ethics cha. Jo ong'e chapter 6 mang'eny. Ko oriembi gi weche mag mibadhi gik makamago. To koro ikoni ibedo dismissed. Kaka ineno nyocha ne wacho luoro mane jatend migao mar agriculture Mithika Linturicha. Kane wariembe seche ka to ok ni nyal yiere. To kane ok wariembe ma kero chako bedo kodgi koro ovunja cabinet te kaka ovunja ni pod ker chako duogi aduoga because ker ne ok oriembo gi under chapter 6. Okay, mano wacha namba achiel madwa na nyisi because sani aneno ka ji penja mang'eny mano koro mano nyikwara mogi winjuru. Namba ariyo en ni to seche ma ker oyiero jotend oriembo jotend migao to chako yiero gi chik wacho nang'o. Nitie ji ka tieng' ariyo, nitie jogo manyocha nitie mane tiyo kaka Duale, Kindiki, Alice Aome, aparo ni Soipan Tuya, nitie nyako miluongo ni Rebecca, koro bedo recommended mondo obed Attorney General cha. And then nitie joma kore ka yiero manyien kaka wuoyi miluongo ni Eric Mugage ni, kata wuoyi moro mikoni no chungi chung as running mate mar Machogu, jatend migao mochung ne somo makoro nyocha ne ogol ka. Now wach kategori mokwongo no osethago ji kabisa. Gini noseter nyaka e court mwaka 2018 gi Okiya Mtata. Inyalo paro Dr. Eric Omolo mane odonjine jok manoyier Chief Administrative Secretaries mokwongo. Yes. Mano koni to jogi ok nobedo vetted. Achiel kuom gima ne bende Okiya gini gi Human Rights Bodies openjo Constitutional and Human Rights Court in Nairobi text mabiro nyiso uka bang'e. En ni to kopo ni minister ne tiyo tayari to chako owale kendo gi rais okele bunge mondo yiere. Okay? Onengo otimne gimiluongo ni vetting. Ogoye peksen gi bunge koso. And ne nitie weche ariyo mane wacho ka. Namba achiel ni onge gimoro ni reappointment. Mane kaka Okiya gini ne wacho. Wacho ni chik kosewacho ni bitim ni vetting. Ng'ata ama ker oseyiero jatend migao kaka waziri minister. Itere timo ne vetting gi bunge e kaka ker appointe ni nyaka teri atera kendo. Mano ne giwacho kamano. To ne nitie bende ni to what if ng'ato no yier e tam mar president. Ing'eni ker bedo gi tam ariyo kende maximum. Koro ne koto wacho e yo maler en ni kopo ni president no yiero Kaluma minister to president Kaluma otiyogo matam ne orumo. Ka president odhi e yiero chako yiere to oyiero Kaluma bang' yiero mare for the second term ni mano onge Kaluma nyaka tere vetting. Gimane koto ko clarify kata kolero ni to what if president oyiero Kaluma to oriembo Kaluma to chako yiere kendo e tam neno kaka notimore ni. Mano kot no kolero. And so antie gi view ni nikeche mane koto kolero. Ni jogi nyaka timne gi peksen. Kata speaker mar bunge wacho ni wadhi chako timone gi peksen. To king'iyo tie timo peksen kata gogi msasano to onge tiende wadhi ketho sa. Because jogi nyocha wang'iyo ni to bende in suitable gi kamoteri. Bende romo tiyo ne kama kiteri. Be in gi tiegruok moromo. To bende in gi kido maber weche mag integrity go. Integrity ne poko mako jogi nyaka ne wachaki. Omiya wacho ni gini kata speaker ne wacho ni dhi time. Tidhi time atima out of abundant caution. But kasiye onge gima tamo jok manyocha tiyo ka donje sirikal
oti kaka pile. An mane kaka pare jothurwa to be kaka pare Dr. Eric Omolo. Unless Dr. Eric Omolo dwa nyiso wa sheria. Dr. Eric mawacho ni jomo yier ichaki duoke gine ni ichaki duoke msasa. Dr. Eric nyiso